kama institutions gontiere mondo lokruok obedie. Erokamano ahinya gi kanyo kromo gi jwanga da kao thuolo mano mar loko tanga kendo waranga ne mathoth mopod timore kar ka kotenore kod twak mabedo ikuno odiochieng' ma kawuono. Obila kata ogai mar obila mano ka waloso kanyo kuom DIG ma bende no bet tenge koro wach no bet tenge police wetao kata de dala kata dong kama entiere mano kama irange achiel kachiel kendo sani yangore do koro no weto paro mano mar tame mar ni kiko donje pise oko e kindego bende entiere paro ma pod ichwalo kanyo kotenore kod sigana mano ma oyudo kanyo kawuok kuom jofombowa giduto mano luchieno manyoro wacho ni en paro mabang'e kiwacho ni Talam onego beni chopo kanye kwayo mano mar geng'o jalup ogai mano mar obila lagal chopo e pise kaluwore kod tudruok mare kod nek mar Albert gikone no wito oko. Cynthia Onyango ne oiko masigana kama winje kato bang'e odoko odhi mbele kwa twak mar nek Albert Ojwang madhi nyime nyim jang'ad bura ma Kibra Diana Kavetsa tich adek ni otimore kokalo e yor mbui kendo doho chiwo thuolo mar wito oko kwayo manyocha ochwal kadwaro ni tam jalup ogai Eliud Lagat ni kik ta chenro mag apise kaluwore gi tudruok mare e wi nek Albert Ojwang. Jomak bura ochiwo kwayo ne doho kagiwacho ni koro giweyo kwayo manyocha giketo kaka obadho ne Eliud Lagat ka jang'ad bura Kavetsa to oyango ni doho yie kod kwayo makamano ka pek mar burano ibiro lim kendo tarik 10 dweni. Eliud Lagat yande osekawo chung' mar bedo tenge kinde manonro mar nek Albert Ojwang dhi nyime kasani ji auchiel omakne gi bura e doho ka itudo gi kod nek makamano. Komachielo, OCS mar tesendo bila ma Central Samson Talam doho miyo thuolo mar timo yiero e kind dhi nyime kod burano e doho kaka buch nek kata kao yiero mar tero burano e nyim duol makende moyiedhi moting'o jogo mawuok e sectors mopogore opogore mondo tim nonro matut e wi nek mar Albert Ojwang. Ma en bang' OCS Samson Talam chwalo ng'ure doho mamalo mondo burano rang kokalo e yor duol moyiedhi mar jolony e weche chike kod ratiro to ok kokalo e bura mar nek e doho. Talam masani en achiel kuom achije madongo e wi nek mar Albert Ojwang kokalo kuom okil mare Danstan Omari onyiso doho ni ber ka burano irango matut e yor timo nonro kod jogo mani kod lony e weche chike kod ratiro to ok kokalo kode e doho kaluwore ni pek mar moko kuom neno manitiere nyim doho sani onge ndhathgi. Okil Danstan Omari onyiso doho ni obiro bedo kod romo makende kod OCS Samson Talam mar yango kit chung' magidhi kao ka doho to oyango ni bura ni biro winj kendo tarik 4 mar tich abich jumani mar keto ler e wi yiero mar Samson Talam. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mano kotenore kod burano duto kama gintiere kae achako di